Level up to national level. Ok ni pile pile ni kaka kaluo wa joluo wane mwachung' e ratiro mag demokrasia, wawacho ni ah, ni ker ma William Ruto kosonwa kama kama kama, mane monyalo ng'anyone. To seche ma jotendwa mag gwenge be kosonwa, to ne ok wanyal ng'anyonegi. The same same accountability mwaketo ne ker William Ruto is the same accountability bende mwaket ne counties wa, ma sa sa ma gitimo failure to gibende wang'any negi ang'anya e local markets, mowach ni you cannot come to address us here kapok gitieko osiptal. Njo ogerwa moro mar maternity moger manyien Paponditi, kaka notiek gere December nyaka sani pok oyawe, pok otiyo. To en kanyo joma nochul manogere to nochamo pesa gi ma jotenda osedhi modhi wao, wamefunga biashara yao. Hospitali koro odong' kanyo, white elephant, ok oti to pesa jopiny no ni e iye. Mago challenge ma adana challenge go jopiny ma anytime I come to this studio, I keep on challenging. Atemo nyiso jopiny ni can you uchung' ne ratiro maru ma en taxes uma seche muchule tikele Nairobi te, Nairobi emipoge equally, to ok ni same tax ni e pinje moko, dhoudi moko to tiye to gwenge wa moko tiye. What is the challenge around it? Kawuono ki challenge all our governors, what have they done? Especially the second term. First term governors, I can be very patient with them, but the second term governors, what have they done? Ang'o monyalo wacho kawuono ni osetimore malich moselokore kata mana Kisumu, apart from medo floor achiel mar Russia manoket kiyocha? What else have been done? District, nothing. There's nothing new mosetimore in Kisumu. Siaya, what has happened? Nothing. To ji ogero ma ng'ato gero kendo MCA aneno ka Siaya ogero a huge county assembly, county hall ke county what, yet jopiny hospital same same thing. Eh? Bondo is still the same same Bondo manyaka nene.